Nyakora Mongajong arwaki chenro mar Migago en tarik 2 dwe no mar 10. Ageno ni makare kamora ma intiere karwaki ni machiegni to mokwongo Nyakora Mongajong we wangi weche ma omiyo pek odiochiengni makawuono. William Ruto ochopo e Homa Bay County kama en limbe mare mokwongo e Nyanza bang' chamo muma kaka jatend piny Kenya. Ma ok tin ne ji 174 otho bang' ywaruok kod dhungruok e kind johera mag adhula e paw tuke ma Kunjuhuran e piny Indonesia. Sasa sisi tuko Kenya ama tuko Uganda? Kwa sababu wacha nikueleze hii. From Sori beach to Migingo is only 1 hour. But from Migingo to Uganda will take you 3 days. Jolupo ma Migingo ywak ni pok gineno lokruok mar arita kwe ni mar pod isandogi gi obila ma Uganda. Machiegni Nyakora Mongajong nyalo tudri kodwa e namba ma en 23600 kinyisowa paro ma in godo ewi lipode mobrokelo ni achiel kachiel kokalo e TV mari mar Ramogi chenro ni mar Migago. Nyinga en James Opondo. Wachake e county ma Homa Bay kamoiro ni jatend piny Kenya William Ruto singo mar tiyo gi jotelo mawuok e gwenge duto ma pachoka mar chwalo dongruok ne piny Kenya. Ruto oloso e kanisa mar AICC mani Homa Bay kama ne otime limbe odiochiengni ma kawuono. Mae limbe ma okwongo ma Ruto timo kaluo nyaka nyocha yere kaka jatend Kenya piny mar Kenya singo mar ywayo jo Kenya kendo ketogi kanyakla. Sasa tumemaliza mashindano. Ma-MCA wamechaguliwa, wabunge wamechaguliwa, magavana wamechaguliwa, maseneta wamechaguliwa, hasla huyu wamechaguliwa kama rais wa Kenya. Mimi nataka mjue ya kwamba nafasi ambayo tuko nayo sasa ni ya kushirikiana na kufanya kazi ya mambo ya Kenya kwa pamoja na viongozi wote. And therefore you have my commitment that I am going to work with all the leaders that you have elected so that we can tackle the issues that affect the citizens of our republic, the young people of Kenya, the women, and every sector, our farmers, our business people, our investors. We are going to work together to take this county and this country to the next level. Kawuok Homa Bay wadhi nyaka e piny mar Indonesia kamoiro ni ji makwangi ok tin ne 174 to ka 180 oyudo hinyruok marach mokalo bang' ywaruok kod dhungruok e kind johera mag adhula e paw tuke ma Kunjuhuran e seche mane tugo mar adhula orumo e kind klab mar Arema FC gi Persebaya Surabaya otieno ma piny orugodo kawuono. Johera mag klab mar Arema FC ne odonjo e pap bang' klab no wito tukgi gonde 3-2 e lig maduong' mar adhula piny mar Indonesia. Gino mane omiyo obila otiyo kod iro malungo wang'. Tipo mar video nyiso johera kopong' e alabno kamoko kuomgi iting'o kigolo e pap bang' yudo hinyruok. Kamoko kuomgi bende owito ngimagi. Riwruok matayo adhula e piny mar Indonesia koro ochungo kuom thuolo mar juma achiel tuke mag adhula ka gichiwo thuolo mar nonro mibiro tim gi piny owacho. Kinde mokalo lwenyo osebedo katimore e kind johera mag klepe madongo e pinyno mar Indonesia ma seche moko kelo tho kod hinyruok.
Otumos ne jogo ma witonge ma koke piny mar Indonesia odhi nyaka kaunti ma Embu kama iyudo ni ji 7 mawuok e familia achiel otho e masira mar mach manyo muoch e ot moro e gweng' ma Ngimaria manie kaunti ma Embu. Majno manyo muoch e otieno onego wuoro miyo nyithindo 3 kod nyikwayo 2. Joneno olero ni ringre jogo owang' e rang'iny ma ok nyal yangi. Obila dhi nyime kod nonro e wi masirano ka nyaka sani pok oyangore malong'o gima dine chak majno ma ochwe owang'o odno ma olosi gi bao. Mbele wedo ni jatend Migago mar ohala mogwel Moses Kuria oramo mar funjo duond bura mare mar chama cha kazi kendo donjo e duond bura mar UDA motelne kod jatend piny Kenya William Ruto. Kuria owacho mai seche mane osero ombulu e kaunti ma Elgeyo Marakwet ne jalar kom Senator Giotiko mar UDA e yiero ma adundo bang' senator ma kaunti no Kipchumba Murkomen yudo gwelo kaka jatend Migago mar apaya ma pacho kae. Kipchumba Murkomen owacho ni oikore tiyo gi ng'ato ang'ata ma ibiro yier kaka senator ma Elgeyo Marakwet ka governor machon mar kaunti no. Alex Tolgos oramo ni komno ka ber to owinjo mi jachung' gi duond bura mar UDA kaka achiel kuom yo mar nyiso luor ne jatend piny Kenya William Ruto. Anajua ile kiti viatu ambao Murkomen ameacha ni kubwa. Lakini najua mtafanya kazi yenu kuchagua kiongozi. Nataka kuunga mkono yule amesema hii maneno mumalizie katika nomination ya UDA. Unajua mimi nilikuwa mpaka jana nilikuwa kiongozi wa chama inaitwa chama cha kazi. Nikavuja hiyo chama, tukalikia registrar, tukaingia ndani ya UDA. Sasa kama mimi mtu mkubwa waziri mzima anafuja chama ingia UDA, wewe ni nani? Tunaelewana? Mimi nataka tuungane mkono tukimaliza nomination ya UDA, hiyo maneno hizi hapa. Mwenye anaomba kura, wewe tu uniombe yangu kidogo, unipigie simu WhatsApp, uniambie nipigie kura, daangalia. Lakini wananchi wataamua nani atakuwa senator wetu next one. Nani ita support any senator will be elected 100%. Watu ambao watasema nani atakuwa senator wa Elgeyo Marakwet ni watu wa Elgeyo Marakwet. Kama wewe umekaa hapa na unafikiria tutaenda kupanga wewe Nairobi, shauri yako. Watu watakupatia kura ni watu wa Elgeyo Marakwet. Ekinde maloyo higni 16 jolupo mag piny Kenya osebedo ka ywak kaluwore kod sanda magineno e nam lolwe to ahinya e chula no ma Migingo. Kata bed ni twak osebedo e kinde ka kinde e kind apisas mag arita kwe mag Kenya kod Uganda. Jolupo mag piny Kenya wacho ni onge lokruok moro amora magiseneno. Jolupo gi wacho ni apisas mag arita kwe ma piny Uganda osebedo ka mayogi mwandugi ka mano ma otimore machiegni en juma mokalo. Gidwaro ni piny owacho ma Kenya owuok kod piny owacho ma Uganda mondo chenro mag lupo kik bed kod ng'ikruok. wa polisi wa Uganda hata juzi mimi boti yangu walisika boti yangu 2 wakasema ati wanataka petrol mafuta. Sasa nasema hii usiku nitatoa mafuta wapi jameni? Si unuachia watu wavue. Mpaka wakakataa, wakachukua betri zangu ambao yani materials ambao nilienda kuvua nayo wakachukua yote. Mpaka hiyo ilileta sara kwangu. Sasa naomba serikali aangalie hiyo maneno ya Migingo. Hao polisi wa Migingo wanatusumbua kwa kusema ukweli. Na pesa ambao wanachukua iko juu. Sasa sisi tunauliza kwamba sasa sisi tuko Kenya ama tuko Uganda? Kwa sababu wacha nikueleze hii. From Sori beach to Migingo is only 1 hour. But from Migingo to Uganda will take you 3 days. Waneno pe kabisa kaka wan wajolupo. Sana yudo ka gik motiyo godo kagi gin gik ma otem all gi loan. To ko all gi loan to ningo be nigi tiyo mondo gichul loan no.
to kowuok wadhi nam tiyudo ka kuma onego bed ni rech yudoreno e kuma be osedhi odinwa maki gike tinyalo makie migol pesa. Yudo ka pesa migolo samo makino ng'eny moloyo pesa miduogo yudo oko ka. Koro kiko kwan mondo igol pesa itere loan to nyithindo bende dhi sikul, iyudo ka koro nyaka ibed kod pek magiri miolo loan ni nyaka chak ywae kendo. Koro kanye kwayo sirikal mondo ng'iye kaka nyalo konyowa. Jodak mawuok hoho mar Okak koro kwayo piny owacho mondo ojiw apedha motegno mar jokuo jamni kendo choko bunde manie lwet jopiny e yo ma ok opodhi. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. E kinde iko mar owadgi mane en jatend migawo mar omenda machon Henry Rotich gwenge mag Chilget MCO Keiyo Manyandwat. Wanaume na wanawake wote walijivinda. Judito mokelo kanyakla jatend migawo mogwel mar apaya kod wuodhe Kipchumba Murkomen okone piny owacho mondo jiw arita motegno ne jodak e alwora mar hoho mar Okak ma monj mag jamni otime newa. Jotelogo koro dwaro ni apisas mag arita kwe otim apedha mag dondo oko magina manie lwet jopiny e yo ma ok opodhi kendo thiro njore mag wang' teko. Lazima tukue viongozi tukipitishwa na bunge, tukue mawaziri ambao wataunganisha Kenya ikuwe kitu kimoja. Lakini nataka niwahakikishie mambo ya insecurity kwa Kerio Valley ni top priority ya sisi kama serikali ya Kenya wakati huu. Shida ile tuko nayo ya insecurity ya Kerio Valley, shida moja inatokana na ukosefu wa barabara. Wale mapolisi hata wakati tuko na shida pale kule Mtokerio, tabata kali ya polisi imesimama kando ya barabara, hawezi fuata hao majangili mpaka huko. Jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi kendo jodito mamoko wacho ni kweth mag jok masiro kuo mar jamni owinjore seti kendo tieko hala makelo midhiero ne jodak mag hoho mar Okak mawuok yo Nyandwat. Hii shida ya insecurity sehemu hii, we will be only giving you one message. Shida ya insecurity hapa ni vitu mbili. Kwanza, kuna watu ambao wana benefit kutoka kwa hii insecurity. We must deal with those beneficiaries of insecurity within the Kerio Valley. Before you do that, those guys will continue sponsoring. Mambo ya usalama ni wachache, cartels na wakora wachache. Tunataka tuambie wale sponsors, kama wewe ni mwanasiasa na unajua unakulianga kwa damu ya watu, unaletewa hiyo pesa ya ng'ombe, my friend, anza kukimbia. Hii haitawezekana kwa hii serikali ya Hassan. Governor Mabaringo Benjamin Chiboi kod nyawadgi Manandi Steven Sang kanyakla kod jo od bura mokelo kanyakla Bowen Kangogo koro dwaro ni tend William Ruto mondo kelie fungruok ne jodak mondo pith mag jamni onya mar yudo dongruok makare. Ya kwanza walijua kwamba sisi hatuna amani katika bonde la Ufa, especially sehemu ya Kerio. I want to thank you, Mr. President plus your Deputy President, for doing what you have done. I know you have responded to our cries. The next one is you have responded to the issues of drought and insecurity. Hii maneno ya hapa insecurity ya watu wawawe, kama sio safari hii ambaye Mheshimiwa Ruto ni president na Gachagua ni deputy president, hakuna wakati mwingine maneno itamalizika. Twak makamagi biro ka oganda ma Turkana pod ni kod luoro bang' monj nyocha otim kendo jonjore gwenge mag Namariat kama nyocha onego ji 11 koriwo koda ka jochiw arita mag kwe. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga, don't run kuom report maleo mikelo nono ogoni erokamano. Kwa dhimbelo edo ni jaod bura Turkana South Ariko Nomait osingo dhi chwalo twak e od bura mamalo mar neno ni joma oyudo hinyruok majambgi okwal kata ma jogegi owito ngimagi kaluwore kod monj mar jokuo jamni oyudo chudo kowuok kuom piny owacho. Jatelo no osingo magi koluwo ni oganda mathoth osewito ngimagi e lwet jokuo jamni e gwenge makono to onge chudo magiyudo gino mamiyo ngima bedo matek ne joma odong' chien. Seneta ma Turkana James Lomenen okwayo piny owacho mondo otim apedha mar tieko gige lweny manitie e lwet oganda ataro mar chike e gwenge ma Turkana, Tiati kod West Pokot maonge dewo wang' oganda moramora.
ya kuchunga wananchi na mali yao. Wakati serikali inashindwa, lazima iweze kupeana fidia. I'm going to raise a bill that allow or force the government to compensate the victims of cattle rustling. Wacha nilete hiyo sheria muangushe, kwa sababu hiyo tara of numbers yenu. Tutakutana wananchi na Kenya nzima na dunia yote itakuwa inajua kuwa serikali ya Kenya iko na shida. Mabunduki inasanywa, hakuna mtu anachukua tiati, inasanywa na ya majeshi inachukuliwa, wanaua jesu, wanaua AP, ASU, wanasanya. Sasa hizo bunduki kabla hata mjanza operation, tumshukue hiyo bunduki kwanza. Hakuna aibu hapa, ukweli ya maneno kwamba ukihesabu hizo bunduki zote ambazo iko West Pokot na tiati, inashinda hata bunduki ambazo serikali iko. Erokamano nyakora mgojo mwandhi yo matin kapokwa dhi yo aneno kuro te umuduruka ayege lembe mar jatend piny Kenya William Ruto motimo Homa Bay kachel getwak mogolo ma wiki adebunde ka wuok kamasi ndhiwa oroatai majority leader wodo yoma kubong rachara neno Ramogi TV live kwa sirikal mondo mede keto arita kwe gwenge Mamigingo. Musorure jakakadhimo arita Mamigingo onego ng'i yorno makare. Aneno ka Ramogi TV Migago an Paul Onyango kana lingo asembo apoyo Ramogi TV kuom weche matuch kaka timre e piny kae gi kukune te. Aneno ka Migago anamosa nguka woda sembo kani bombo ludo Ramogi TV donjo e yorno makare. Erokamano aneno thoth jok maneno waka gin jora rieda on jora rieda kama e pochge park wago erokamano bedo kodwa kamoro moro ma untiere yorno to mochoke namba mar rieda ka uchel nono kata tuta marwa @James Opondo Sina @Ramogi TV KE enyiswa pachi wayo kwa duogo mathoth abiro ni nyakora mgojo. What are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Is the shore for the nywele? It's hanikwa. The S silent. Hebu tumado kwa hitio himbalas. Imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network nyingine? Baby, sina tumana Airtel money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Till ni till. Dial *334# to activate Airtel money. Hebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Airtel, the most affordable network. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang. Ka wadhi mbele welo ni kinde ni mapiny Kenya pod kedo mar tieko chutho midhusi mar coronavirus. Riwruok ma ok mar piny owacho mar AMREF otelo chiwo yedhe kod gige umo dhok kod ma ok tin ne 10,000 mag gin moko kuom yore mag tiyogo e duoko piny landruok mar COVID-19 e pacho kae. Judith Omondi nigi ler mathoth. Kao chanjo en yo makende ma japiny nyalo tiyo go e konyo ngimane kotudore kod midhusi mar COVID-19. Kaluwore gi lipot mar Migago mar thieth odiochieng' manyoro, mok tin ne chanjo 22,000,000 kende ema osechiwie pacho kae. Ma kuma oriwo chanjo 18,000,000 ma osemi jomadongo kod chanjo maromo 2,000,000 ma osemi nyithindo mantie kind higni 12 nyaka 18. Mamoko mag boosters maromo 1.4 bende osechiwie pacho kae. Jalup Director mar AMREF e pacho kae Gilbert Wangwalwa mane otelo e nyasi mar pogo yedhe kod abuog rombe ne tendo osiptende mopogore opogore e kaunti ma Kisii osingo mar konyo piny owacho e chopo ne oganda kotudore kod weche mag thiro landruok mar coronavirus. This comes at a time where the confidence in COVID-19 vaccination and that its demand has declined. We call on the County Department of Health and the implementing partners to work together in order to achieve collectively the desired objectives of vaccination. As a country, we need to establish mechanisms to acquire vaccines for our people, support the delivery of vaccinations to millions across the country, laying the groundwork for vaccine manufacturing in the continent by focusing on human capital development. County ma Kisii en achiel kuom counties mamoko kaka Homa Bay, Nyamira, Narok, Kajiado, Kitui, Kilifi kod Marsabit ma oseyudo sir koa kuom AMREF e kedo kod COVID-19. Sirgi oriwo koda kama sinde mabiro konyo ute thieth ndiko lipot ewi kaka chenro mag chanjo dhi nyime e counties ma pacho kae. Part of the commodities you can see here are AEFI data tools, because we believe that if we are able to know the impact of these vaccines, probably we'll still be able to assess it and to give good recommendations in terms of how to go about combating the effects of the vaccines. Jatend chenro mag thieth e county no ma Kisii opuoyo okang' ma AMREF osekawo e rito ngima oganda ka osingo mar tiyo kod jochiw thieth e chopo ne oganda e county no. And we are really thankful and appreciate AMREF Kenya for giving us these tablets. And I believe in the next coming 2 weeks, most of our people will be on the charge system. And our coverage maybe will be more than 45% or will be at 50%. We believe so. Piny owacho geto chanjo ji maromo 27,000,000 e giko higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom lipod no. Ka dhi mbele wero ni joriemb apiko e koro ikwayo mondo oneni gikawo okumba mag apiko kaka yo mar geng'o lal ma nyalo yudogi ka giyudore e masira mag ndara. Bad Migago mochung'ne kembe machiwo okumba IRA koro wacho ni thoth weg apiko kosebet ka okumba okang' makelo negi achiedhnade ka giyudo masiche mag apaya. Jata chenro mar IRA Midamo Mushiri mane loso kod oganda gwenge ma Kerugoya bende wacho ni jok ma iting'o gi apiko ma oko ka okumba thoro winjo matek ka giyudo masira nikech ok giyud kony moramora mag thieth bang' masiche mag apaya go. Commissioner mar County ma Kirinyaga Moses Ivuto to ne ojiwo jo apiko mondo med ndikore kod piny owacho kaka ne ogol e chik mane ochaki higane. Apiko ma nego ji ma kwan gi ni malo mogik e masiche mag apaya kaluwore kod kwan ma igolo kod Bad Migago mochung'ne wuodhe apeni NTSA. Uka nayo ama ugonge mtu nayo utalipiwa hiyo deni. Utalipwa bodaboda yako na insurance. Hautasubua society yote wakifanya harabi. Weka insurance kwa bodaboda yako. That is my appeal to all the bodabodas na watu wa magari. Sisi ambao tunaendesha magari huko kwa barabara, you find that a good number of us tunaendesha gari hazina insurance cover. And we don't think that is serious until we find ourselves in an accident.
once you lose your life in a motorbike that is not insured or a vehicle, it becomes the burden of your next of kin to ensure that you are given this and maybe burial, and then your people, your next of kin, or your dependents are left to really suffer. So the border industry and that challenge. But if you remember the kind of border reforms that have been introduced today, it is mandatory, and remember we are still on with that program of that registration, where one, other than ensuring that you are a member, I mean you have an insurance cover, you are also supposed to be a member of a SACCO. Deko maro omenda ma ijologo joma hikgi oniang' motisi ni inua jamii osekelo pek ne oganda mayudo sir makamano ka koro gikwayo piny owacho mondo ne nigi omenda gi ochoponegi e wang' sa ka giloso ruiro e kinde dhialo odiochieng' joma hikgi oniang' jodongo kod deko ni shillings 2,200 ma imiyogi dwe ka dwe ok osebedo ka choponegi e kinde mowinjore kaluwore kod lwedo mathoth ma omenda gi kuongo kale. Gigolo kwayo ne rowere mondo ochiw arita makare koting'o mag omenda ne joma hikgi oseniang' e kind oganda. Hii malipo ya wazee ifanywe rahisi. Kutuma mtu kwa KCB na hizo laini zote ni ngumu. Mbona tusirahisishe? Na kwa sababu tunajua namba zao za simu na wengi wao kuna namba za simu, watumiwe kwa namba za simu. Na wale watu kama safari kuna wale wengine wahakikishe hizi pesa hazikatwi, kwa sababu ni jukumu letu sisi wote kusaidiana tuhakikishe kwamba kuna package ya wazee ambao services zao za hizi pesa wanazipokea free bila kukatwa chochote. Jopur mawuok e od bura mafafi e kaunti Magarissa ochako chenro mar pidho chiemb jamni kokalo tiyo gi yor kuoyo pi e kuonde ma otuo kokalo e riwruok margi Mafafi Farmers Cooperative. Jopur ko kendo ochako pith mar dho chak, gino magiwacho ni biro kelo chak ma oromo ne jodak kendo ma iuso. Gimedo ni chenro no biro konyo kedo gi tho mar jamni ma ikelo kod kech gi oro makinde ka kinde e gwengego. Kama community tukafikiria tuanze mambo ya ukulima hasa ambayo kitu ambayo tunaweza saidika haraka, tuseme tupande hizi mfugo ambayo kidogo zimebaki, tupande nyasi kwa mzuri. Ng'ombe tunapata msiba tunauza, nyasi pia tunauza na tunapatia ng'ombe, tunapata faida kubwa sana. The objective was to support the community so that they don't lose their animals during the drought season. And currently what I know is they are giving them as a subsidy, especially the community which comes from around the community area. The T-bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are not enough bins in the city. T stands for tech bin. So once you approach the T-bin, it greets you and tells you, welcome to the T-bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. 10 bob, ashu, kinde, ekomi, apar, ikomi, mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major League. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major League's jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4.
Ponono ni kuom ng'wono ma Nyasaye yiero wenda manyien mar erokamano. Dina *8 6 0 *4 1 6 to par niya Ramogi TV e od jower duto. Erokamano. Machiegni e weche mag tuke. Charles Leclerc marimbone tim mar Ferrari biro